E chenro mar ng'i gwengewa kawuono warango nonro mar gweng mar Namba Junction e kaunti ma Migori. Nyingni ne ochakore nade? Jafwambo marwa Millicent Adhiambo nigi ler mar wachni. Ramogi en tich ariyo manyien arwakni machiegni e tielo machielo e chenro ni mar ng'i gwengewa. Kalapapla mar ng'i gwenge mana kaka pile kawuono olwarowa e kaunti ma Migori kuma wakelo ni nonro mar kama iluongo ni Namba. Kama iluongo ni Namba ni Ramogi ajwang' en akekyo manyalo teri Isbania, to nyalo teri Kehancha, kendo nyalo teri Sori nyaka Muhoro. Kanyo bende nyalo yudori ka ichopo Homa Bay, Kisii nyaka Kisumu. Ramogi, sama iluore kaunti ma Migori, tichopo kama iluongo ni Namba, kata idhi limbe kono tinyisi ni lor Namba. Bende isepenjori ni dholuoni mar Namba ma itiyo godo thothne e weche mag kwan onyiso ang'o momiyo oganda nyalo chake kama gitime ohala kata kama gidake. Mana kaka pile, paro mopogore opogore wakaw kowuok kuom jodak malworani mondo ginyiswa ni gin to ang'o momiyo giparo ni kae ne obatis ni Namba. Namba ne junction manochakore godo niluonge ni Namba Junction. Mane nying Namba ne Namba Junction, to jomoko noduogo kete niluonge Namba ka Maucha nikech nen lop ng'at achiel to niluongo ni Maucha. Mane en kwarwa ajaka dika. Maucha dalane ni e bathe ka. Nying mar Namba ni ne joma chon ne ochake. Kwarwa moro nitie mane iluongo ni Maucha. Mane en chief chon, to chief ne ng'ama lich mokalo. Ne en chief machalo mana gavana masani. Norito nyaka Mioro. To ka norito nyaka Mioro, Namba ka ne en chon ka nilose gi loso lam, ka ne pok lam ochakore. Nowacho ni thuol moro bro a koni, loka koni kakalo kadhi adhiya direct. To thuol no nwayudo ni kare lam. Bang' joparo mopogore kowuok kuom jogweng', johala ma bende wuok e alwora ni mar Namba. We koro wawinj anena adieri kuma kuku mar nonro mar nying mar Namba ni ne owuoke. Warwa ni luongo ni Maucha chacha nosetho. En joma nochako Namba ni. Kane gidar koa Oruba, ka wuon gidok loka ngege. Koro wuon gi nokoni ni dag Marindi. Chon iluonge ni Marindi. Koro kane iluonge ni Marindi mano mwaka pira ariyo kucho. Kuik 90 mwaka pira gadek to wasungu nochako powo yore jo British. Koro kano powo yo madhi Kihanja, powo yo madhi Tarime, Kisii. Emomiyo nolok nyinge koro ogur signboard. Signboard omiyo nolok ni Namba. Signboard nondike mile, chon nok tigi kilomita, nitiyo gi miles. Nondik miles, nondiki madhi Makalda Nyanza. Nondiki madhi Kihanja. Nondiki madhi Kisii gi Kisumu. Mago signboard man gi Kikrok. Mago signboard man nondiki kanyo. Signboard nondike nembnis e junction kanyo. Mano miyo luonge ni Namba, ne somo nembni go. Mano koro kogole Marindi. Niluonge Marindi ni chon, niluonge ni Marindi. Koro mano miyo noloke ni Namba nikech signboard mano oketi mana wasungu keto. Mano nyiso ni ma Kihanja Road, ma Nyatike Road, ma Kisii Tarime. Kecho Kisii ne wuok Kisumu nyaka Tarime. Ne en barabara mar rough road. Namba kae nyalo bedo ni ong'ere kod ang'owa. To kidonjo Namba ka, gima nyanyisi ni ma Namba, nyaka ing'i biro yudo ginene gorofa maduong' miluongo ni supermarket Mama Yao, to ibiro yudo Elgon View nie bathe kanyo, junction moro nitie kanyo mabaro kichomo Mioro, kanyo muone gi serial board be. To king'i biro ka ji gecho dich nyaka jo apiko dich kabisa, to gimenyo be ni maisa te kabisa, to Namba sani osedhi malo. Ong'ene gi kaluwo gi barab gi junction ma geche yore mopogore. Ikoni ibiro kigike Namba ibiro yo madhi Mioro, giwe madhi Kihanja, giwe madhi Srare. Mano miyo ng'ere en junction. Mano miyo ng'ere. Onge junction maro kode ka. En moduong' saidi e Migori county mangima. Wan go en junction maduong' madhi nyaka Kehancha, moro dhi nyaka Sori e nam. Ma king'iyo bathe ka idhire no dhok. Jomoko e mnada sani ka unu man bei. To gin ondamo mag dongruoge mage makar kae osenyuolo nyaka ne ochakre. Anyalo wacho ni higni 3 mokalo Namba ne ok en kani biro ne ji thin, lakini sani ji ok ng'eny makata nitie jok makia. Namba nitiere supermarket sani wan godo
wan gi chiro kelnwa maduong', market maduong', wan gi landi omedore. Wang'e maber ni dukni kata kiyawo business ni inyaka iyud development omedore mwanyalo neno namba kae. Namba wasea mabor to ng'eni wadhi mabor. Ng'eni bang' higni mathin tu namba dhi bedo town maduong' ma biro konyo ji mopogore opogore. To ei namba ka nochakore chien kocha noko sudi. To sani nyaka waindi ne bi Migori ka gorieche. Sani aneno ka supermarket ma namba nitie, supermarket ni namba ka modhuro. Percent mar namba sani malo kaluwore gi oilni mag rabuon, jo rabuon wan go ka, wan gi joma uso rabolo, joma uso njugo wan go ka, kae mo wan gi munada. Ineno kaka koro wala biro joma Nairobi biro makaw chiaye ginene kae kababu ka. Koro namba ber. Factory moro baneno kidwa dhi yaw Kuria koni, junction madhi Kiancha. Pogruok duong' nikech ka nyuolwa koro wabedo waneno wang'wa epo ne onge kata matoka. Ne nyalo onge matoka one day to ok negi kotisi sekadho kadhi Tarime gi Oma kadhi Meoro. Mane Oma to Mbuya bus service, no to Mbuya bus service. Gi Kisumu. Kisumu sa Kisumu. Ko gisedok ok ichak ine gari. Gima nyalo romo gani gi lori Bedford machon moting'o mana kothe mag oduma. Katero Meoro e sito ma serial board ka meli kawo gitero Kisumu mondo gari otom koro gi Nairobi. Koro nyaka samwa loseni oselokore nikech sani koro wan gi center maduong' kata gimoro kata sani kata town ok wadhi. Migori ok wadonjie nikech wan gi center maduong', wan gi supermarkets, wan nyaka gi branch mag bengi. Koro kata kidwa dhi e bank igolo mana pesa gi kae, pesa dhuro. Sani so gero udi madongo dongo. Sani wan gi lokruok mabor. Sani ko en town. Makata Migori matiwa omeonge. Pile pile seche ma japiny kwano dongruoge nyakwaramogi, e yieno nyaka yud ni rem nitiere. Rem mage ma jodak kod johala mawuok e alworani ni godo maginyalo gombo mondo mi okonygi godo mondo gine lokruok manyalo kelo negi ber e alworani mar Namba. Koro Namba en main, en kama duong' man gi ohala maber. Ma ka kijende nitie manya ungore ka mabi machako ohala koni gi koni. Ohala michako Namba ka nyaka dhi mana maber. Kaka an achiel kuom gi an auso gwen. Lokruok magombo neno gin puro rem ka mang'eny, wadere mang'eny Namba ka. Wadere mang'eny ni waonge pi maler mimodho. Pi chendo Namba kinde chieng' kaka sani kwa dhi Januari. Onge pi, mine chung' ka sa 9 kadhi manyo pi. Pi no kena pok sirikal oketo e Namba ka. Ma pi no ne wagombo mondo pigno obedi. Mondo pi obedi. Pi onge Namba ka malong' ma ng'ato nyalo modho. Ema chandruok mon ge Namba ka maduong' kabisa. Nyakwaramogi mana kamano kama wachope giko kaka isewinjo nonro mar Namba. Mana kaka osewachi kendo yang'nwa ni nobiro kalure kod kegruok mar yo kata junction ma bende ne nyiso oganda kuma owinjo gidhiye kata kuma owinjo lu mana kitiyo kod namba kata nembni mopogore opogore. Ka kamano Nyakwaramogi, hero kamano kuom bedo koda e chenro odiechieng' ma kawuono. Tich ariyo manyien bende arwaki medikete mana kaendi. Waduogo kod nonro mar gweng' machielo. Kik idhi mabor. Nyinga Millicent Adhiambo.